Machiegni kendo nyakwaro jwang' atere achiel kachiel nege kaunti ma Homa Bay kama tudre kod VOJ mar dhi mbele gi twak mar ratil kama wakete ratil jokanyo malaro kar chung' od bura ma Kasipul. VOJ machiegni. Ero kama nanya Lydia Okeyo kendo mano ne wawinjo kaka jopiny giwegi koro wuoyo kodwa odhiambo kawuono ka gimbene gin gi penjo ne jochung' aboro ma yudo thuolo. Ero kama ne jochung' aboro gi kuom yudo thuolo kendo mar mbeko gi jo Kasipul. Awacho kacha tarik 27 dwe mar 11 jo Lutombulu 67,000 gi wiye biro bedo kod ting' mar iro ng'at achiel e kind ji 10 ma IBC ne opuodho ne raro kom makamano. Ma en twak ma oyiedhi mabiro ni Ramogi FM gi Ramogi TV e chenro maratil odhiambo masani nyakwara Mugajwang'. Uwinjo kaka jopiny uloso penjo ma jopiny openjo ka. Wecha kodi inyalo nitie agenda moro ne wacho ni wino wilgo kido ne wache mapiyo piyo kapok achiwo ni thuolo maduoko penjo. Winjo kaka jopiny openjo penjo mangima mokalo. Nitiere moro ma kuodho na ni wino wilgo tido ni dier ne jo Kasipul. Thuolo koro amiyi. Winjo ko winjo ni thuolo manok. Ero kamano ahinya. Ero kamano. Achaka duoko ero kamano ne Kwara Mugi oganda duto mochopo ka mondo mi giwinjwa. Ahero weche mag somo nikech somo no ema kelo achiel e kind oganda. Agombo ne jopuonj ma wicho wigo mondo waparge ni japuonj motiyo makare wabed gi thuolo mar mede mijingo wachiwo zawadi ne jopuonj machalo kamago. Ng'ama otimo maber jopuonj mopuonjo. Machielo kaka mbunge madhi tiyo adhi kelo prize giving day, education day higa ka higa mondo mi nyithindo ka achiel gi jopuonj onwang' jip mondo mi gichak gitim maber malo kacha chien kacha. Akete agenda na ni tich abich mogik ka ok nyoka gi lunch ma adhi keto ne nyithindo duto ni tich abich mogik nyithiwa dhi chamo chapat e skul ka skul e Kasipul. Adwa ne library buge onge janyuol mabiro ng'iyo buk e Kasipul mak mana buk ma onge skul. Library idhi pong' gi buge timore e constituencies mamoko machalo Kiharu, timore sani dhi timore e Kasipul. Skul ka skul ma secondary nobed gi computer laboratory, science laboratory, mano dhi bedo check tenda. Adhi chako gi physical plan nikech onge skul manigi plan e Kasipul sani. Architectural plan onge kata achiel. Kwa medo gi vision 10-year plan mare mondo mi wang'e ni rem mane manitie gi budget mane mowinjore go. Ok ne sama ang' abiro kaka mbunge madhi tiyo kesiemo na magi wadhi timo nonro muang'e okang' ma skul nitie gi kama onego dhiye. Mago gik ma welo madhi kelo manyoko tim chien kacha. Gimomiyo openjo moro openj ka. Yes. Na agenda mane mopogore gi manyo kuom mwase wacho ka. Yes. To ne mijumbe mano senendo ne tiyo kare. Auditor General's report luwo ne $15 mano lale basari momiyo na wacho ni gina adwa ni gole lwet mbunge tere obed chek dhir gino the school direct a CDF fund. Auditor General's report maiga mokalo bende chak lando en mtandao unyalo ng'iye unyalo google $60,000 mano lal ma ok ong'e kama nodhiye. Emomiyo igwela emomiyo adonjo gini Wach mangima mokalo public finance issue
ere kama chik wacho nang'o kuom ting' ma jaod bura nigo e agulu mar NGCDF? En patron to gini tend kata ne jalo mayiero jokombe makanyo en mochung'e weche. Okay. And tende ok jogo nyal tiyo ma ok ne mbunge moro no tiyo. Okay. Kaka sani kodhi omiya tijni. Okay. Kaka gidhi miya. Okay. Ok anyal tiyo gi joma ne timo kosa moro kagi kacha. Mana jogo mane samoro tiyo yo makare. Okay. Kiche fund accounting officer e agulu mar NGCDF en nga? Accounting officer mar NGCDF funds en nga? ok fund manager nitie mar NGCDF. Okay. Koro ka nitie weche mag accountability ng'ama onego beni penjo? Nitie ng'ama puodhe mobed kanyo. Okay. Okay. Ok de ket ng'ano thenge miwe ni en makoro duoko gigi ma ng'ama ni malo no ok okaw responsibility. Okay. Kamano. Okay. Ero kamano nya. Wadwa no kwayo tich. Yes. No luwo ne odhi chiwo tije ne jowa duto. Aparo no somo pacha. Koro otemo kwayo tich gi rieko. An amede ni kanyo kiko deo abro dewe kase kawo gini obro yudo tich. Otemo luwo ngero moro kanyo. Monda par weche gi. Ero kamano nya. Jasmine inyalo nyisowa ni to nitie penjo kama bedo penji ni wang'eyo chandruok ma wan go. Warito nyaka yierwa kata irito mondo yieri kore ka ilot chandruoge momako joka Sipol. An awacho ga ni manyalo timo kaka meka ingeni sama na awacho especially weche these small necessities. Yes. Ne jinyiero to it's a very big issue. Nikech kanyalero matin awinjo ka koro kae everyone nigi mpango maber mar education, kaka wadwa puonjo nyithindwa, kaka wadwa keto negi bursary, kaka wadwa target full scholarship, kaka wan go siepe madwa konyo watimo magi. But okawinjo ka ng'ato wacho kaka wadwa make sure ni wa target ni gik mwaketo gi. Okay. Everyone chopo no yudgi. Okay. Nikech wawacho gi maber ndi, but king'iyo the rate at which wan gi dropouts ng'eny. And kata king'iyo gik ma kelo gigi ne gik ma wacho ka sama wacho wach inawe to ji ne nyiero, but iwinjo ka kata nyathi wiye kuot dhi school nikech olak such things. To koro kochako timo tich matin mondo mi embe ochalre ni gimbe gin the same level gi nyithindo moko manie school. To ma once no sechako mulo pesa matin ding'eni koro wach sombe ni odhi neno ka koro okochuno. Koro wan malo ka wadich ni waloso basari to koro nyithindo monego bed ni wamiyo basari gi to wawe lal gi piny ka. Koro gi na wacho point no to naneno ka ji ok okawe serious, but it is a very serious point. Nyaka wakwong walos foundation koka wach mamalo gi. En mana ni time matin kendo ne waseywa kaka jochung ni manifestos to dwa chalre te nikech shida to en common Kasipul kachacha. Ado mana ng'edi matin manifestos magu te chalre. King'iyo ng'ato ka ng'ato wacho ndara. Ng'ato ka nito ang'o mono winjoru kaka joka ng'ato. Winjo mumbo ute. Ingeni dir ng'ata chiel. Ang'eni ma demokrasia. Man demokrasia to kendo na adwa duoke ni demokrasia kata multipartyism managio fight for oyienwa ng'ato ka ng'ato express interest. To yembe oko wacho ni ingeni koro kizungumkuti bedo ni ere ng'ama wadhi tero no, nikech kata gima watimo sani en ni watemo ng'iyo ni ng'ama dhi lidwa. Koro kopogore en mana ni nyaka yier ng'ata achiel. Kendo nawinjo ka ng'ato bene penjo ni ang'o ma wanya wacho mopogre gi ma ne the late timo. Mano be duokre gi penjo no ni otemo wacho ni nitie kaka onego nikech wane mo targetwa to hapa ni kaka jochungte no onego penjite ni out of wan jochung 10 gi ang'o ma everyone wacho mopogre gi mane the late owacho ni kecho kapar ni allow me just to say this, Nika Wood, the late Nika Rembo Timo Mana, the exact same thing. Emben a person on his own, my emben gigi. Penji moro kamano penje ne jiteka kotiende uyano ilmoka penji wach mar PWDs jo mani ng'ol. Ere kaka tendi dwa ng'eyo ni okonyo jo mantie gi ng'ol. Mabede gin jogo kura Kasipul. Kapok abiro ir Collins.
na selu agenda na kapani na sewa cheka misako. Okay. Sako advocate mabengio. I think it's special interest. Okay. Umjok manigingol. Okay. Ino kama nenya. Mwalimu joma nigingol nenti penjo manager penjo moro ka penjo. Yes. Emano na ngeni okne wawacha agenda te. To agenda moro mango and inclusivity and participatory leadership. Okay. Kore inclusivity kai emowake temoke to mio everyone fair chance wa include everyone. Inclusivity ka gi participatory leadership. Ino kama no. Ting mane mamjumbe bedogo ya guluma CDF. No, penjo kindly. What role will the MP play in the administration and management of NGCDF funds? Gidok machielo. Gidok machielo kaka ne wadwa wacho ni notimo mana patronage to ting'io mana kaka pesa nitiyo. Okay, irokamanya. Collins, penjo chagi mar PWDs then kadipon tie gimoro ma ne bet ka gima sano ng'adi moke wacho tami thuolo matimo kamano. Erokamano kendo Victor. Such a time me am machuok no katieko 1 or 2. Okay. Because I didn't even talk about akwa ini bed kingio. Oh sure. Camera cha. Okay, sure. Erokamano. No, ka watch about insecurity, kata security makasepol. Insecurity makasepol and both bad leadership, poor leadership or bad leadership kata unemployment. The leaders moko take advantage of the unemployed youth mondo giti kodgi a source of koro ginyiso gi ni wamiyo giwanda osoma ten to gibedo ne koro gibedo hostile nekech ka kobedo hostile kato tiyo according to the master tifwenyo ni koro kodhi yudo gima onego yud cha to unemployment mosebedo key might lead to that koro gibedo vulnerable to those handouts. Osipa ni openjo gimoro ma want to anchor on that. Basically, wano konyolo kasepul nyoro, and we have not to be into leadership ma kasepul kware nyoro. The late naragonyo the late na support ma was we actually somehow is PA mobede bunge. Kianyago tibiro ng'eyo ne abiro duoko gi jamagungu mawacho ne ang'o makoro kwa wewe wuode otieki gik manotimo dak ne wapenji. Personally, I asked a lot kane mheshimiwa the late okelo bus ne Nyagoa school Nyagoa Lutheran mako kane chakore school ne onge infrastructure, ne onge classroom, school ne onge laboratory, onge library, school nyithindo some tie yien, school nyithindo chul ne kata pesa ma sirikal okelo mar basarini tikelo bus ne school makata yo madhi school onge. When we asked for us to set priorities right, no duoka chiel momiyo na wacho ni wang' no kachaka support ng'ato ni Collins kamane kaka tiyo kanya sao yie jokasipul chimuno yieri, you will set those who are priority right butio jokasipul kamano. Second to that, when I talk about and as a youth leader majokasipul for quite a long time. When I was the youth leader majokasipul, I came up. It was when we want to solve, we want to create an employment, solve societal problems. Okay. I came up with the waste management mechanism, outsourcing of waste and Makele Umabe County. I want someone to come and challenge this today. Okay. Kana Kele na mi ukumu, former MCA, Lungona Pase, Maist Kamagak. Okay. Ni Mondoteri Assembly for discussion. Okay. Unfortunately, no Giteri Assembly, no the Elwet governor. Okay. Governor found a friend, Manomeo, Maist the late MP. Ematimu waste management makase pulsane and a project mana institute. In evidence mako penji tinyalo pedho no ka egala moro ni. Yeah, I have blueprint. Talking is an thing mondo be a pede. Okay. Okay. If you could ask me to pedo it, I can tell you that. Yeah. Okay. So when I brought that, Nakele Mondo employ youths makase pol. Right from waste collection, waste transportation, sorting out of waste and waste recycling. And did you know, in the entire country, I stand to be corrected,
there's no glass recycling farm. My opted Nico the county for discussion. Now county government could lobby Katamanyo, an institution outside the country. Mondo initiate an industry can recycle glass instead of cow glass as Tikunyubu did the Ibu dire. Then the AP took it and employed only a few. No, let me just finish. Okay. Amida Kachiel Kende. No. Kiyena. You know, you have given me so many things to answer. You are giving me 1 minute. So, what is it for? Collins Tulupudmari. Yes. I'm answering those questions at random, one by one. Secondly, there's a youth Buchako Penjokane, Jomanegi Ngol, Wakitokani. Sirikant Kenya can nigi check. Mawachone ntie projects. Mimi jok man gangol. Projects ge wabiro miyogi. If akada ketomano kama wabiro kata ge osip na Jessica. Ungeni wen kan youth makase pol kan oseger chiro makase pol. Masam forces nedama kata yugis chiro. I came in as a youth leader, more defending our people. Along defending that, I insisted need people living with disability nyakanemi chuachiel. Okay. Then people living the youth nyakanemi chuachiel. Okay. Choni kano semegi, I also insisted because I came to realize ni jogi ko wene gi pesa go mondo gi the team go something meaningful. Even though some of them don't do that. What I initiated woni mondo gi chul health care programs. Give these proceeds. Mondo nga tutuo ki koro chako manj pesa. Or the hospital direct engage. That's why I'm saying no matter even for the country when it comes to the issue of SHA. SHA registration, SHA is a very good health program. I want to tell the country SHA is a good health program. The only problem managing SHA is here. Registration was done mock bear. Because our people were not well informed. Kaka register. Yeah, that's what I'm giving out. I realize ngamano go ode o chul siling 100 chula lo fachiel. Ngamano go chul 50 bob chulo 500. This is legislative now. Ko yera tad the legislate mondo what mondo team new registration for the SHA. Mondo jowa chul SHA kulingana na uwezo wa mfuko yao. Minus 1. 2, what the lobby, I'm not lobbying, but we are going to legislate mondo shani chak chule to a level ma ngato nyalo chule on a monthly basis because jowa yudo ka onge pesa motima ngo morom. Then what the chakwa keto ni jodongo age 60 and above or 56 and above mondo chule gisha directly gisirikal gikata pesa gund national NGCDF ne mondo kigi bedi the problem mag healthcare systems. Irukamana nya wacho ni shano otimo kinde mar konyo kaka joma oknyal bedo thuolo mar chudo kokalo kuom chik ma wacho ni obro biro e bunge mar piny Kenya kaponi jo Kasipulo yiere. Irukamana nya Jesse iwinjo kanyo ka jo pinyo penjo moko masanja wach mar PWD sindu address nade kaka jechung. Okay, irukamano VJ an kaka Jesse angene the land tarik 27 adhi chako tich to first case is that of disability. By the way, there was a time now I sprang my knee and nenre makata guoma kenyako. So it taught me something about disability. Okay. Makata sani I still have a painful left knee. Jomanig disability gin kama tech. Never take them for granted. And personally, as the next MP for Kasipul, I'm going to sponsor a bill in Parliament. All people, persons with disabilities, give form groups where we allow them to import machineries tax-free for purposes of development. In any Kenya can't take like machines malo som small, machines malo so sabun. There are things we can just empower these groups. You know, we can't employ everybody. They should also be united because umoja ni nguvu. PWDs kokore wore, de nyakagere wore, ekagebo konyore. No man is an island. Unity starts first.
Kunyari Uweru, persons with disabilities, hamtakuwa na sauti. Asante. Yeah, they should come together and fight for themselves. Okay. Okwayo kan nyoni obutio gerieko gi teko ma en go mar konyo jowa mantie kod ng'ol mar miyo gi thuolo mar bedo gi kaka ginyalo konyore nyakoro boga jwang'. Lydia kiwinjowa achiel kachiel wan e dala mar Homabay County, Homabay Town ka twak mar jochung' malaro kom od bura ma Kasipul. Wan gi jochung' 8 ma oyudo thuolo mar yuoro e budho ma kawuono ni, kendo jochung' 2 mamoko mane wagwelo nyaka sani pok ochopo. Singo mar Ramogi FM gi Ramogi TV en miyo ji te thuolo. Ang'eyo ni samoro thuolo ok nyaga romo, kata kamano matin ma wayudo ni to geno mar maduong' en ni nyalo kelo lokruok ne ngima ja go kura. Magi gin yawuot Mumbo gi nyar Mumbo man ka. Gin yawuoyi gi nyako ma ochiwore ni gido tiyo ne jo Mumbo ko jo Kasipul. Kuchi kende ema biro miyo ng'ato achiel kuom gi thuolo marito komno e yore mag chopo gima katiba wacho e article 4 mar katiba: representation, oversight gi legislation. Dobed ng'anya kod Ramogi aonge gi duoko. Kuchi kende man gi duoko. Ka in ting' mar maduong' en go kura, jokwen ne gi tijgi, jalendo bende biro bedo gi tije mar lando ni jaloch en ng'a nyakwa Ramogi. To gima duong' en keto kwe kinde ka kinde. Ma en Ratil, Ramogi FM gi Ramogi TV, kete manaka.